Machiel kuom mbaka mang' go bang'e gi Dr. James Nyikal ni gavana ma Homa Bay Gladys Wanga dhi nyime kod yudo sir mar bedo e lemo mar jalup ogai mar duond bura mar ODM kaka achiel kuom lemo madito ma sani odong' nono e ODM bang' ka nyocha owal moko kuom jotend duond burano e lemo mag migepe. Riwruok mar jood bura ma Wakeini miluongo ni Kewopa wuok oko ka sero ombulu ne Wanga ka giwacho ni lony mare mar rieya e duond bura mar ODM nyiso ni oromo bedo e mesa maduong' mar ODM. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino lero, wach ma kamano bende osir lwedo kod MCAs kod jokombe mag ODM e kaunti ma Homa Bay. Sulwe mar gavana ma Homa Bay Gladys Atieno Nyasuna Wanga dhi nyime kod rieny marachar e duond bura mar ODM. Let us know when you are ready. Riwruok ma jotelo ma joma mine Kewopa owuok oko mar chwalo kwayo margi mar keto Wanga e kom maduong' mar telo ne duond burano ka lek margi en miye lemo mar bedo jalup ogai. Ka giloso kod jofwamb weche e alwora mar od bura, jo od bura go wacho ni ng'ama miyo onego yud achiel kuom lemo adek masani odong' thuolo e duond bura mar ODM, to wenge gineno mana Gladys Wanga kaka ng'ama miyo manyalo rito olemo mar machungo maber gichia kod hera mondo kik oto. Sisi tunajua katika chama cha chungwa kuna kina mama wengi sana ambao wamekuwa katika chama tangu kitambo, wamepigania chama na wamevumilia mambo mengi sana. Lakini tunajua tuna dada yetu ambaye ni mheshimiwa gavana wa kutoka Homa Bay, mheshimiwa Gladys Wanga, ambaye tunaona yeye ameng'ang'ana sana na tunaona uongozi wake vile alivyofanya haswa kwa hivi sasa akiwa kama gavana wa kaunti ya Homa Bay. We are not begging or asking for tokenism. We are saying she's capable. We have seen her leadership in the last parliament as the chair of finance. She did so well. She excelled. As you have heard, she is the chairman or chairperson of ODM in Homa Bay. You have seen her excellent track record as a governor now. Lemo mar jakom mar ODM ne odong' thuolo juma mokalo bang' John Mbadi Gwetao kalure kod gwelo mare ka jatend migawo mogwel mar omenda kod jatend piny William Ruto. Lemo mag jolup ogai mar ODM ni thuolo bang' Wycliffe Oparanya kod Ali Hassan Joho bende yudo lemo mag ten migepe e sirikal, gino ma omiyo jotelo ma Wakeini mag ODM dwaro mondo Gladys Wanga okaw achiel kuom lemo go. Samidhi ted manyien ni tokne mine to wakwayo mana kom achiel kende kuom kombe madhi dong' nono e ODM ka. To wakwayo ne dhaka achiel kende, mine ng'eny to achiel mwaketo mbele kwa sasa. Wakwayo ne muluor Gladys Atieno Wanga mondo uminwa Gladys. Kimiyo Gladys okimiyo mondo ODM kende, imiyo mond Kenya mangima. Awuka mar Gladys Wanga bende odhi nyime kod kutho e kaunti ma Homa Bay kama jokombe mag ODM e kaunti no owuok oko mar goyo ne debe e kawo lemo mar jalup ogai mar ODM. E bwo telo mar spika mar od bura mar kaunti ma Homa Bay Julius Gaya kod jatend kweth jood bura mathoth e kaunti no Richard Ogindo, jotelogo oramo ni kinde osechopo mar miyo Gladys Wanga lemo kuom tego duond bura mar ODM e kaunti no. Wan seneno kaka Governor Gladys Atieno Nyasuna Wanga osetiyo gi party nyaka no chak politics mare, kaka ose promote party activities Homa Bay ka, kaka otimo weche mag party kata national level, kaka defend the party. We feel ni Gladys Wanga oromo bedo achiel kum deputy party leaders mar ODM Kenya ka mondo ODM odhi mbele, ODM ikre mar kawo sirikal in the next election.